biggest player in Brookside. Now, angumo miyo kembe magni yang nyaka bedi adwet sirikal to sirikal ok nyal go wala. Gima jopur dwaro ok en ngama ran kam. Jopur dwaro ni kopuro niange oyudo raw material, oyudo fertilizer, to puro niange to pesa biro wangsa. Ko uso ti use bei maber, to pesa ne donje wangsa. Kata bir private sector or public sector. To ka public sector ok nyal, private sector ni godonji. So ananeno ni wadwok siasa mosegini ki jopur. Ji mang'eny ni chiemo somo geniang. Wadok back kama niang, and livelihoods maniang that touches 8 million people. Mano joma puro niang, joma transport niang, joma support niang, joma tie factories, 8 million people. The 8 million livelihoods nyalo bedo improved. It is a job creation strategy. Wadwok back sugarcane farming kumane in the early years. I think I remember Nadhi Kokoro between 1987 and 1990. So ni factory ni chungo manakete mo service. Then I had few days meeting on a service. No way go throughout. Tiang ni betu throughout. Jine yudo pesa. Your farmers no go cook. What happened? Manegi manyaka penjre. We must go back there. Kuro listening ni eyath. Udo temega na nebe udi thiedho midhiero mosebedo komako sugar mills. It's likely to be sugar sector, Mangilon, Makare, assessment, motive, the task force notim. So Anna feel ni was support this initiative. Erokamano. Waziri angeni saringo mateka enya to simbi bende gore ni kanyo mang'enya enya. Aburo kwa ini wa extend matin. Okidwa na dhia tine jo Kenya. Politiene jo Kenya ka. Jo tich serikal biro gomo ni poko chul kamishahara. Kamano moto ga enya.